Machiegni kendo kata bed ni losruok mitime bungu osedok piny e kaunti ma Migori kaluwore kod kwan mamalo ma chope moseger kod oganda e kor gwenge. Ywak nitie ni kuonde dak mathoth e bombe e kaunti ma Migori sani koro nitiere kod nok mar chope. Jodak mayudore moko kuom bombe ma Migori onyiso luoro ni tuoche malandore nikech lil mar alwora nyalo gore kuomgi ka ok oketo okenge mapiyo. Juma nigi ler mathoth. Nok male osetudi kod tuoche mopogore opogore ma oting'o nyaldiema, typhoid kachocho kaachiel kod moko ma osebedo ka koro sando oganda e kaunti ma Migori. E higa mar 2013, kwan ji maromo 6 ne owito ngimagi nikech muoch mar tuono mar nyaldiema e kaunti ma Migori. Tuoche ma itudo kod lilgi bende osemiyo kaunti ma Migori tiyo kod omenda mathoth e higa ka higa. Lipot manogol kod migawono mar thieth e pacho kae e bwo chenro mar Water and Sanitation Program e higa mar 2014 ne oyango ni kaunti ma Migori ne tiyo kod omenda mar milion 800 e higa ka higa e kedo kod tuoche ma ikelo kod nok maler. Apisa maduong' e migawono mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzo kata kamano wacho ni giseduoko piny kwan omenda ma gitiyo godo e kedo kod tuoche ma ikelo kod lil nikech giseting'o malo wechego mag ler. Cholera is the one that consumes a lot. There is a lot involved in it. If cholera is not there, then we've reduced it significantly. Bedo kod chope dala ka dala kod gwego mag Risaf en achiel kuom yore ma migawo mathieth e kaunti ma Migori osebedo ka koro tiyo godo e kedo kod tuoche ma ikelo kod nok maler. Chenrono mar nywando oganda e ng'wech mar gero chope ma ong'ere ka Community Total Sanitation mane ochak higa mar 2014 en achiel kuom mago ma osekonyo medo kwan chope e gwenge mag Risaf. Kendo sani lipot yango ni atamalo mag chope Risaf osechopo atamalo 92 e kaunti ma Migori. As we speak, our latrine coverage is 92%. And the ODF status is 100%. Wameweza kuhamasishwa jinsi ya kutumia usafi kwa sababu usafi ni kitu kinacholeta upendo ndani ya nyumba na hata afya nzuri. Mazingira kwa ujumla ukweli hayakuwa mazingira mazuri, lakini tukilinganisha saa hizi uwanja kama huu ungelikuja upate kwamba unakutana na kinyesi cha watu ambao saa hizi haipatikani. Penjo maduong' enito bende chope giduto itiyogo makare to bende oger gi rang'iny makare koso gin mana bora choo. Watoto wetu wakienda pale chooni hawajui vizuri sana jinsi ya kutumia vile vyo. Wakitoka pale saa zingine kama hawana mafunzo ya kutosha hawanawi mikono. What we educated the community to do was just bora choo. So right now we are improving this bora choo to be chobora. Kata beni okenge osego maber mane chope koro bet e kor gwenge mag Risaf. Ywak sani nitiere ni mokuom kuonde dak e bombe e kaunti ma Migori kaka boma Wendo pod chope tin kendo mokuom oganda pod losore pap. We are also moving to the urban centers now, because you look at our urban centers, the outskirts, we still have open defecation. Tuo mar nyaldiema mane omuoch e kaunti ma Migori mar 2013 mane okelo tho ma ji 6 ne ohinyo oganda ma odak e kuonde bombe ma oting'o bomano ma Migori. Penjo maduong' en ni ang'o ma itimo kod piny owacho maneno ni ler kod chope obedo e kuonde bombe. We had cholera within town here, outskirts of town. Why? Because the sanitation here is not taken care of properly. So now we've embarked on it. Kuna watu ambao wako na mapato ya chini kabisa, hawawezi hata kuwa na vyoo, hawana vyoo, bado wanasumbuka, wanachimba mashimo tu wakiweka kinyesi pale, na hiyo pia ni hatari. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar keyo teko stima e pachoka mar Ketraco okoni onge ketho mane gitimo e winjruok e kindgi kod kambi mar Adani manyiso ne jatend piny ochungo